Kendo nyaka Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod weche manyien mag migago kama jatend piny William Ruto olando lokruok e moko kuom migepe ma thurka ka jatend jotend migepe Musalia Mudavadi omed lemo mar telo ne tudruok pinje maoko. Jatend piny otimo lokruok ma kamano bang' ng'ur bedo ni moko kuom migepe onge kod ng'eyo ewi migepe mane rik omigi motelo. Ka kata en owuon ne okone jotend migepe mage mondo oywa wigi kendo gichimre gi tich. George Bati miyowa mathoth. I, Wycliffe Musalia Mudavadi, Dweche 11 nyaka ne jotend migepe mokwongo e bwo tend William Ruto cham muma. Jatend piny William Ruto otimo lokruok mokwongo e moko kuom migepe kaka okang' mar bedo gi yot e chopo chenro mane osingo ne oganda jo Kenya. Kokalo e lendo mane owuok e par jot mar jatend piny odhiambo mar tich adek, jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, ma bende ng'ur nobedo ka bende apise oluwore kod chik, koro med lemo mar chung' ne weche tudruok pinje maoko migawo mane otelie kod Alfred Mutua, ma koro ter nyaka e migawo mar weche mag limbe kod lee mag bungu. Mayande en jatend migawo mar ohala kod dongruok kembe Moses Kuria, ogol kendo ter e migawo manyien mar tije oganda kendo neno ni chenro mag piny owacho chopo kare ka kar Kuria e migawo mar ohala kod dongruok kembe koro kaw kod Rebecca Miano. E lendono bende jatend piny ogolo Aisha Jumwa e migawo mar tije oganda kendo miye migawo ma sani olokne nying ni migawo mar kit chwech, kido kod timbe oganda kod nyadhi mar piny. Migawono kawo moko kuom lemo ma kinde mokalo ne nitie migawo mar tuke. Mane en jatend migawo mar limbe kod lee mag bunge Penina Malonza, koro ter e migawo mar riwruok pinje Afrika ma ugwe kod dongruok mag gwenge mongoro. Jatend piny bende otimo lokruok e migawo mar pi kama mane en jatend migawono Alice Wahome oter e migawo mar lowo kod dongruok bombe ka giwilore kod Zakaria Njeru ma koro dhi tayo migawo mar pi. Jogoro mongirore ma bende otimnegi lokruok oting'o Hassan Makelo madhi tayo bad migawo mar dongruok gwenge mongoro, Shadrack Mwadime madhi telo ne bad migawo mar jotich kod jiwo lony, Paul Rono ma koro dhi telo ne bad migawo mar dongruok mag cham e kind lokruoge mamoko. Mane en Seneta Mogwel Isaac Mwaura bende koro yier kaka jawach e lo piny owacho. George Bati, Ramogi TV. Gikone to koro lakteche e kaunti ma Nyamira ochungo ng'anyo margi.